nyalo gerore kaka oganda. Ker no promise wani government mabiro dhi make sure ni mine obedo included. Koro wadhi ng'iyo cabinet ma odhi gwelo ndalo mabiro wane ane ka weche ne mowacho be odhi timogi. To wadwa neno ni inclusion iketo e yo kayo. Omiyo wantie kacha mar ensure ni waketo government ni accountable e promises gi. Agoniro kama na Dorothy Otieno ko ruto matoko do okinyi makondra Ramogi TV choni maru piny mabiro ni pile ka pile okinyi ka okinyi wuok tich nyaka chieng' tich abich sa 12 nyaka sa 5 mar onyango ka ikete mana ka ote meku uoro koka somo gi sani asingo ni nyawadwa Joyce Oduor kata Sharon Ong'ao dibedo kanyo ka somo gi jakinyar modi ote mari waido kanyo shapena i10 owacho ni ote mari bedo waido kanyo Injinia Lazaro Kanyambok wan kodi Emily Ausa owacho ni en